kanisa kendo ng'ama yudo yot ahinya gi jotend kanisa. Ng'eni ma penjo maber ji penjore ni kopere weg lori nyose loso. NCCK nen very vocal. Kinde mane Mutava Musyimi nen jagoro margi. To tinde NCCK orumo wan gi Evangelical Society of Kenya. Mago tinde onge. Kopere weg lori twaro piny ngima winjo. Duond Nyasaye, duond jodolo. Duond japiny. To NCCK to mekane. Anno ka openjo ni SK ni kaito to je nyono tiende apani ja kamera ondego man kaka je nyono tiende nyara wera ni kanyo nyono ngeni sapidi nyinge oko sebedo maber ahinya nyaka ne olambu mas of Kenya ji ne okawe ataro no dade e buo kombe Victor we abie chunyu wach nikech sadi sadi to kaka sai kaka medo deka kaka winjo ka wach lalna aparo ni senior J to gi nyara wila okelo weche moko ni kanisa chamo nyanjigi kanisa adier maler kata chuny wach ni kanisa fwenyo ni kare ne gi miel gi jachien kare ne gi chiemie mesa mano gine ma gifwenyo. Victor ang'o miya wacho mae kidwa ni mondo mi wa understand wach kanisa ni tibaro kanisa diriyo Kenya ka wan gi kanisni ma iluongo ni mainstream ma o kanisni ma samoro osebetie thuolo malach ma oting'o kopere oting'o Anglican oting'o SDA gi mamoko gote kae to bende wan gi Protestant churches kanisni ma ok gin mainstream kae to gin bende gin kanisni ma bende nigi teko to kendo bende nigi wafuasi malach pacho kae koro giduto gin kanisni to ibiro ng'iyo ni kanisa nyomiel gi piny owacho masani sama nwachomo yiero ma Victor sama wawuoyeni nitiere jok ma ka noneno kaka ombulu gi gik moko notimore pok ochako nyono kanisa nyaka sani chuny gi pod ok ging'eyo ni kare kanisa pod nyalo loch machak wuogi ni neno sama nyocha igolo Rigathi Gachagua ywaruok manyocha nitie achiel kuom jodolo kama jatend piny yande leme akia kata pod olemo kanyo ka Reverend Teresia Wairimu Karen kae kanyo kamosebetie koleme kuom thuolo malach ka en deputy president kata lamo gik mar lamo ne mondo okaw piny no tim kono kanyo mano ywak kanyo bende mano ombure ywak omodhi ywak kobedo deputy president oywak mapi wangi dhi piny kala kala mi yuene ayuea the only faith evangelistic ministries FEM yes FEM motelnegi gi Teresia Wairimu Teresia Wairimu osebedo siep kata osebedo siep mar family mar jatend piny kuom thuolo malach to ene manyo okungo wuok kacha chamo wacho ni kare wafwenyo ni sirikande ni mar jachien kaeto jotend dinde mamoko bende ochako wuok oko koro ibiro kacha chaka nyojo Catholic pod ok owuoyo to machacha ne giwuok nekech sando manyocha ni sando godo Rigathi Gachagua to gi weche mamoko nekech koro en thuolo mabende kanisa nyaka wach ne adieri kapok giwacho ne sirikal adier mae momiyo gini ne tek ne kanisa siemo wang' sirikal masama nyo gisiemo sirikal to sirikal odhier ni ala to kare wuok wewa kare wuok wewa nekech chien kacha thoth kanisni mag ji giwegi kech yudo ka ng'ato nigi chumbu ne moro mae konde moro nyoene gi jomoko 400 mogo nengo gi ng'ato nie gi jomoko 1,000 Victor e kanisa ne kanyo to en e bishop en e pastor to en e apostol e kanisa no to minode e jakeno mar kanisa to wuode e jatend kwaya koro gini gir ng'ato to picha ne mokaw maduong' oketo kanyo gi minode magi adieri ma koro nyaka wapedhi e lela koro ng'ama tale onge yes spiritual leaders koro ng'ama tale gino gire iwinja mondi to tiyo gi nying Nyasaye gi bana mar Nyasaye koro ka samo dhi tinjo kanisa ni choko gi kinde lemo kacha ochok gi kata kanisni 50 gi kore achiel tichoko gi titero gi State House kati winjo ni kama gidhiye ma jasiasa bire to chok gi wang' achiel kose chogi wang' achiel e region no
to ichoko negi kata milion 5 tichwadogi. Koro dhogi nodhi bet maonge. Mae e bibiro yudo ka for the first time kanisa nowacho ka nyocha wachomo yiero mar 2022. Negi wacho ni for the first time the church had a candidate. Ni kanisa nyocha negi candidate margi. Mama chielo joma nochunga maka negi neno ni kocha gionge. Koro penjruok mwa penjore niya. To kanisa ofwenyo gini nade? Ere kama koth nyocha nochako godo kanisa. Nikech ing'eyo na achiel kuom gik makelo gini bende en midhiero. Joma leme kanisa gi gin bende gin dhano. Kanyo ng'ato kwamogi kanisa ni moro manyo gero matafari okelo kuyo ginene to koni jatelo oro simiti 100. Koro biro timiye pulpit. Tulse koro conversation ma wan godo ka en nyadiriyo. Nti bathe ko machielo madip manyaka wang'e godo ni to ere kama milumb dhano gikie to gi kama koro teko mar Nyasaye iweyo mondo chaki. Nikech ing'eyo ni kisebedo compromised mochoku karombi oketu e lore buses udhi State House. To koro ng'acha kata kiny timo gik marach Victor kata obed mana governor e county gin bende gitemo gimineno dhi mbele ni. Gin bende gichoko kanisni gineno gimanyo matindo tindo to gidhi giriwa achiel tiolo gi karombi. Kae to piye mar governor odonjo kanyo gi gimoro matin. Koro kiny kata governor timo makosa gi oksieme. Koro kanisa nodhi oyudore kama tek. Emomiyo ne giwuok sama ne igolo rigijicha to jo Kenya no otagi winjo wach gini. Ka giwacho ni sirkande ni racho giwacho ni une mumiyo wan ka. Ke jatenda mar kanisa mar Anglican sapit gi joma moko ni neno ka sama weche ne tek tidade mane ei kombe. Odagi ni ma to kumawa. Ma wang ni wachamo. Koro ne gidhi gi mieno lao chilo to mu mawacho ni kandadu mar chumbi orumo. Titime nade. Koro iole to ji nyone anyona. Koro mae momiyo kanisa no odhi obet kama tek. To kata kosebedo kamano kanisa ne duogo kama waluongo ni Damascus moment. Ni kata mana Paulo kano sesando jo Kristo to neno ler korienye wang'e. Koro kanisa nyalo bedo ni nodhi marach lakini gin bende kaka dhano gineno ler. Koro mak mana ni ok wang'eyo kaka chiwo warning moro cha. Ni dipo no chakore achaka kama ler ni biro dhi nyaka karang'o. Koro Victor kibire chuny wach tipenjori ni gik manyojo kanisa wacho gi bende gin gik ma adier, bende gin gik ma nenore lela, bende gin gik ma jo Kenya neno. To ni inuang'o ni chuno kanisa ni nyaka losi nikech waonge opposition. Opposition kata wacho ni gin opposition to kanyo gionge. Mane momiyo iwinjo ka kanisa chiwo statement achiel kende. 15 mag sirkal. 15 mag sirkal odonjo. Ma departments mag sirkal te no gony. Koro problem ma kanisa odhi otimo ni ma sirkal no timo ni ok gi address issues mane kanisa raise. Achiel kuom issues go en weche mag miriambo. To wasewacho ni sirkal ni riambo kotit. In fact otit bende giloyo. Ka wacho ni giriambo ko juku tibiro wacho ni piny pod okinyi. Koro kikawachi. Kikawachi tasekalo. Si uchawi ni maombi. Kanisa ni bang' yiero mana kaka Nyarayula wacho ne wantiere giriwruok gi chokruok mag lemo. To gini ok ochako sani. Bang' Hague. Ka koro campaign ochakore to ji oponde gich moko ni gin riwruoge ni gin chokruoge mag lamo ne ji. William Ruto Uhuru Kenyatta ne luoro piny to gik miwacho kuondego to gin gik matuyo ganda. Gin weche ma kiwinjo ka wache kama onego beni leme to giweyo ka gipogo jopiny makoro keto kanisa kama tek. Koro achiel kuom gima ne giwacho en weche mag abductions. Nek to gimeko ma oyaye. Mano ni neno ka onge statement mano ochiwe. Nikech juma mokalo jatend National Police Service kata ne gilose to giwacho ni jopiny to ng'ama nego jo Kenya, ng'ama mako jo Kenya gi gin ng'a. Chien kacha juma mokalo nyicha ne IG mar police nyowuok oko mowachi e bunge no bila ok neg jogi be ok mak jogi. Penjo ma jodolo penjo ni to ng'ama mako gi. Victor, kane ing'iyo body language mar jodolo gi sama nyo giloso kendo wagone giro kamano bishobe mako pere gi. Ineno ka gin jomotung'. Tineno ka wenge gi ojony. Ineno ka gin tie kama ne gigikie giko.
makoro chuno gini gimothungo gini nyaka gigol oko. Koso choko ma jokristo sadaka ma jokristo dog chien magi penjo jopiny ni to dog chien nang'o ni serikal odiyo. Ing'eni Victor, achiel kuom dinde manigi thuolo maber mane nyalo wuoyo en din mar Kopere, nikech gin well structured. Kopere en din momako piny mangima, tiyudo ka bende gin gomenda ma ginyalo kata mana chiwo loan nyaka ne piny owacho. Gin go Simon gin godo. Emomiyo bedo ni gin gi Simon ni ne miyo gi tich mayot, nikech ok gichal gi samoro duka ng'ato moro matin ma kotuom ne matin tang' ne dola moko to se loko bathe ko niya kata mana ruoth bong'e. Koro Victor, achiel kuom gima ne gilose en wach mar health, wach mar SHA. Ma dhano tho e osiptal to bende waselose kae mang'eny, en gima mulo jopiny. Gilose wach mar mibadhi motimo tiap, gilose wach mar miriambo. Mago gin gik mantie. Koro ne ginuang'o thuolo maber sama gini odiyo jopiny. To achiel kuom gik manyicha nomiyo jo Gen Z nowuokie ndara ne en ling mar kanisa. Kendo niwinjo ka giwacho ni ok gidwa ni mondo jogi olose kama nyo jogi odoke cha. Kanisa noyudore kama tek. Koro yudo ka kanisa temo mondo mi ging'i kaka gitimo ang'o, girochie gini. To king'iyo bende statement manyo jo sirkal wacho ko oting'o nyaka kama oting'o Wandai, ma bende nywa nyisi ni Wandai gi ji ang'wen manyicha ne wuok jo wetegi ang'wen go, ne wanyisi ni jogi dhi e dala ma ging'eyo maber ni wuon par dala no en jajuok, jeyiero paro ni en ja pitipiti. To giko ni nyaka ang' ne giring mana kode ka sa oromo, nikech ok ibiwacho ni an abire dala ni. Koro Victor, kama wantiere wan kama tek, kanisa yudore kama tek, to en gima ber ni ka kanisa nyalo neno ler ma kama. To malich ni ka seche 24 pod ok ochopo, to kendo jatend piny ochako kaw Oloo ochako miyo gi pesa, ochako redh gi makore lach, Kayole kacha gi manyo Kindiki owacho, ma ok giwacho ni to pesa ni noya kanye. Pesa mane jatend piny miyo gini noya kure. Koro kanisa ni kama tek. Erokamano. Kapok wakawo yweyo sini ane nitie wach moro milo medo ka. Ang'eni samoro japiny